Kamana inya to bende kan mana kaloso kodi Kennedy kaka jalony e weche mag nyiepo e yor mbui samoro wanyisa ni nyikwaro mga jwang ber ma bende system mbui makama biro bedo ka biro godo nikech winjo kanyo ka jatend piny Kenya bende wacho ni kendo ramo ni onge dok chien no going back nyaka ji dhi adhi mbele gi nyiepo e yor mbui to mbadi bende winjo kanyo ka wacho ni bende biro bedo ka geng'o rode mago mag mibadhi to dira e kinde thuolo mosekalo waseneno na counties mopogore yudo kata mana ni pen kalama ma samoro nyalo kama nyosling apar yudo kata mana kalama achiel nyosling 1,000 kin mamoko mokwongo adwa ni mondo wang'ane history mar nyiepo ma sirikal ni noakanye kaka nawacho mokwongo ne wan gi chik mar nyiepo ma 2005 to chik noendo bang'e kane wabedo gi Constitution of Kenya 2010 ne wadhi mwaketo chik mar nyiepo e katiba marwa mane wawacho ni jopiny ama kembe mag sirikal kadwa nyiepo to dhi nyiepo e yo mwawacho ni is fair, equitable, accountable, competitive and cost effective. Ne waketo wach moro kanyo ni in a system noendo noko wacho ni en digital to noko wacho ni en manual but no wacho ni system. Bang'e kwaduogo no wacho ni parliament shall enact a law. Mano wacho ni parliament bro loso chik ma bro tayo ng'owa procurement nyiepo ma sirikal. Kano osetim mano e chik noendo ne giketo option mar electronic procurement. Mako kinya paro jatend migao no wacho section 64 mar chik noendo wacho ni inyalo lando tender ni online, inyalo lando michiu nyaka LPO gi mwaluoko ni local purchase order through the system. Manyiso ni gigi no sekete chik ma by the time manitimo system ni endi manyamino wapenjo ni bende ne otim pilot be no nyis jopiny. By the time manitimo chike gieki no team public participation. Ma kanitimo regulations magi ne oduogo ket regulation ma bende yie kanyo endo e chik no endo ilo mar Public Procurement Act 189 wacho ni parliament shall National Treasury bro loso regulations ma will take effect upon approval gi parliament to parliament no duogo pass gi to chik mane parliament o pass goeko nigi provision mar electronic procurement. Manyiso ni kata anawuon in 2020 ne wa participate public participation mar that regulation through our professional body miluongo ni Kenya Institute of Supplies Management mane duol mochung ne jo nyiepo duto e Kenya kind both public and private. Manyiso ni in terms of engagement chik no seketi en mani koro sani eka koro dwa bedo implemented eka jiti mango dugo fenyo ni mae kaka odhi chalo then eka factors moko gi chako biro tadona wach ni ne ochak team piloting last year Council of Governors wacho ni pilot no team mana e counties adek kende penjo ni ne wadwaro sample adi mondo mieko wang'eni ok ne wanya keto dengino tire koda counties 40 koda biro to ng'eni wan gi parastatals adi wan gi almost 300 parastatals to seche mitimo system okinya kao piny ngima mondi bed piny mondi develop godo system kaka jalonye gbe ni timo kata mana counties adi kama parastatals adi kama maybe wanya wacho maybe a third of them koro parastatals mo wan godo ne wakao entities. I think there are around 16 entities in this country to noti kodgi manne gitemo user testing and acceptance masani adwa na nyisi kata ka winjo kaji wacho ni EGP okti adwa na penji ng'ama wacho ni EGP okti noendo kata sani endi kata ng'anyisi ni donje website mar EGP sani endi ibona no ka Treasury Radio se publish gimilongo ni procurement plan margi EACC se publish procurement plan margi manyiso ni already gidhi mbele gi nyiepo nitiere gigo ma National Treasury no keto mondo mi kembe mag sirikal otim kagi setimo in the month of July eka ichako timango rollout mar gigi to penjo wabo penjo ni kembe ma wacho ni EGP okti be gisetimo gigo mane okwagi mondo gitim EGP dhi konyowa namba 1 jatelo no wacho ni issue mar kuo king'iyo chik moro wacho the issue of transparency Sani adwa na nyisi kaka nyisi ni kidhie website man National Treasury ibo yudo ka gigo magichano nyeo in this financial year duto
gintiere e system giketogi. Tingeni ywak ntiere ni treasury bende pok upload budget. Mano iwacho ni documents chenro mago mag budget kawuok IFMIS kadhie EGP ne. Yeah, mano endo wanyaparo kata jatend migao ne owacho on last week. Ne owuoyo mano wacho ni mano gibro timo last weekend. But ne giwacho ni entities gi onego bed ni tiekre gi control of budget. Eka gidonje IFMIS, eka gi transition to EGP. Manyiso ni that is a technical process mano onego bed ni osetimre to pok otimre. Koro nyaka sani awadwa ni wang'e ni seche mwawacho ni EGP ok ti ama EGP pok ochako tiyo. Pok ochako tiyo nikech technical hitches ama pok ochako tiyo nikech nitiere gigo ma kembe gi pok otimo. Erokamano. Mana kama nyakoro mga